Men jatend migawo mochung' ne weche mag jotije. Nyone Ukambani. Tok thuolo mokwongo osebedo kong'eny e gwenge makono. To wach achiel mowuok godo ni Kalonzo mondo odhi osir jatend piny William Ruto. Umoja ini e Wiper. Bende no kama gin gik manyalore e weche mag siasa koso gina itemo lomb Kalonzo. Kalonzo en gi suria moro mamiyo koro sirkal gombe. To dong nikech en gi numbers. To sirkal dwaro mana nikech en gi numbers. Sirkal nang dwar ng'ama onge numbers. Dong mana nikech numbers mondo mi oter iwinjo. Nya nyiso jatenda nikech IBC nyo project ni ombulu ma ji dhi register manyien 6.3 million magi target cha. 6.3 million ma jo IBC dwaro manyien ka. Joka te ki 80% margi gin Gen Zs manyien mo register mondo ka ombulu. To jogi te oseneno shida ma Kenya nigo sani. Ma sino ombulu ka te wan wa target 6.3 million ma IBC dwaro ma ka gi reach sani wadwaro mana 5 million. Wadhi so edepwa 1.3 million we wawene gi mondo wayuego pi wange. Namba 2 gimineno wacho mar Ol Kalau. Adwa konyi usip na yako. Adwa konyi usip na Keno Dondi nikech ang'eu to kadwa ni ani ka chieng' tarik 16 sama idhi lande duoko Ol Kalau to samoro ubro bedo gi ubro bedo chunyu bro rid ni we anyisu sani nyupogo matres Ol Kalau matres ka jo Ol Kalau te dhi ninde mabe kendo ninde mayom. Namba 2 bang' matres umiyo gi gas kinyne ka gichiwo tarik 16 gas cha gidhi tiyogo mondo gichwak go chai nikech chai chak sirkal bo osemiyo gi gichwako chai maber to girwako wuoch manupogo gi ka to gidhi go dhi e polling station to givote ne ja DCP pesa manu neno miyo gi ka dong neno ki pesa ka giduogo to gimiyo ja DCP cha mondo ogogo campaign ukia jorabuon ang'eyo an asedhi Ol Kalau sani mae Odondi wacho ni pok ago kura ka Odondi nwaromo go Bomas 2022 ka penjo Odondi to Odondi tisebedo ka maromo nade niyo ma kata an kura nokagoyo Odondi muneno ni 2022 nonge kata time mondo odhi ogo kura nikech norito kuj jakom en penje kam nogo kura 2022 an agoyo Obondi Primary School Migori County e hika chieng' koro bati we akon jogi ka kura ma japiny sani riek kati miyango nikech agene sani ibane gi oduma gweno kose bani oduma to omaki ni ng'andi pod molunyi maber pod odhi bani oduma ni pod iluwe onge anyiso joluo kendo anyiso MPs masani gineno gimotimore Ol Kalau manyiso ne resources ni sirkal ka tang'o ma mondo tero gi ne jopiny nikech sani giwacho ni gine bread based en bread olal na matin en bread based gine broad based koro kare ni ng'eyo ni en broad based apane no gwenya kind bread based gi broad based koro gima nyiso gi gineno resources gases kaneni kanyo to gine i sirkal dagi kaw gas to gitene mine kucho matres mag ji okay sikunde mang'eny no Ol Kalau ne gin kanyo dagi kaw gi gitero ku ineno nyaka yiedhi Ol Kalau onge kata nam to ineno patrol boats matongo motero Ol Kalau to Kaluo ema nigi nam onge gimotere kata chiel to ni une sirkal ayako anyisika tarik 16 wabro mana duogo ka wamingo siasa ni kwaseyombo DCP Sami Waweru Ngodho Kamau emidhi yer gi DCP Ol Kalau